Jaramogi Ojwang bende isewinjo gweng' moro miluongo ni Obambo mayudore sub county ma Kisumu West. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo chenro mar ng'e gwengewa, ripota marwa Millicent Adhiambo kawuono nolimo gweng' chiro kata center ma Obambo kendo kelonwa nonro mare e yo machal kama. Jaramogi Ojwang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, owuok e gweng' ma Olo, Ofuyo, ma odhi Opiyo, e gweng' center kata chiro mong'ere ni Obambo. Jaramogi, ka iwinjo nying mar Obambo, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile Jaramogi wacho kod paro mopogore mag jogweng' kaachiel kod johala, gino magiparo madinemi chak gweng' ni center kata chiro ni Obambo. Tire jodongo machon mane nitie kaendi ka ma oting'o jaduong' Mzee Awiti, the late Mzee Awiti. Mage yawa mano chako chiwo ni Obambo. To gimbe kane gisebiro magiso ni nitie gik moko mane uso mane chalo kaka ma iluongo no Obambla gi. Koro kane gibiro, most of them ne kelo gande i chiro kaendi. Koro nyingno nobiro mane odhi mong'iyo. Kan wadongo nwang'ene na duodi. Koro skul ka nobiro skul ni emomiyo noloke Obambo. Ka skul nobiro gi nying mar Obambo. Koro Obambo Secondary notieko Aduodi Market. Koro sani kamoro amora midhiye to ng'ere gi nying mar Obambo. Koro kane rech ng'eny, kane dhano biro ka mane kalo to kae, joma ne biro nyiepo ne luongo kae ni Obambo. Rech mar Obambo cha. Koro mane kelo ji iluongo ka no Obambo gi pacha. Gimomiyo nochake no Obambo en kuma rech ne tho kabisa chon. Koro ka wan wabiro e yie mwadake, wayudo ne iluonge na Aduodi. Koro Obambo to nobiro nikech mana rech mane uso cha. Ka skul nobiro primary, nochak primary no Obambo. Obambo ne ng'eny e chiro ka. Kendo ne en gima ne uso ka. Koro kane skul obiro no jogo noparo ni koro skul no luong no Obambo. Koro toke no ka koro ndalo dhi, koro nying mar Aduodi cha ne lal. Nikech Obambo koro meore, koro Obambo meore. Ma to secondary biro. Konyuolwa kawedo kiluonge na Aduodi. To kane johala ma uso rech mag Obambo gi nodonjo, to nying nolokore. Omiyo nochak luongo Obambo ka no Obambo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko, koteno kod nono mar nying gweng' kata kaka Obambo ne obiro. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach e wi gino madinemi chak gweng'ni chiro kata center ni Obambo. Ne nitie din mar jo-Katholik to ne kamoro ne Lisuka, Oyombe Lisuka kanye ma ne kanisa mar jo-Katholik nitie. Koro ne ji obedo mang'eny. Koro giwacho ni wapogo kanisa watero Obambo. Obambo ne en got moro moriwo cha. Koro kane ibiro gitero kanisa Obambo, mano higa 52. Koro kacha notimo chuodho. Ka koth chwe. Ne giwacho ni wadwa to kamotuo. Ema koro oae tie got ka, obiro go e dho ndara ka. Koro kosebiro e dho ndara ka, koro ipuonjo ji din. Koro ichako puonjo nyithindo e kanisa kanyo. Koro kichako gero skul, koro igero no Obambo. Iluongo ni skul Obambo. Koro kane kama ne Obambo chakore. Iwacho ni wan jo Obambo. Nying mar Obambo ni, Obambo en skul. Kama wantie ni en chiro. Chiro ni ok en Obambo, en Aduodi. Tuo moro nogowa ka chon mane bamo tieji. Iluongo ni tuo mar Aduodi. Omiyo Obambo mwan tiego kani. Obambo tieko wach mar Aduodi, koro wariwe ni skul Obambo chiro. To gweng' chiro kata center ma Obambo humbe landore kod weche kata timbe mage. Wauso gigo ma chalo kaka rech nikech wachiegni gi dho nam. Koro wayo ni kwa dhi e dho nam mwabiro machiegni to wayudo ka gik ma ikelo kowuok e dho nam biro to donjo nwa e chiro, kendo wayudo ka sama gitimo kama to population marwa medre e chiro Obambo. Wang'ere gi tich mar nam, kata king'iyo toka kacha sani neno komo omena. Wang'ere gi kidi, gweng'wa ka nigi kidi kabisa. Wang'ere gi kidi, wan gi kembe marego kokota piny ka, wang'ere go kabisa. Then gi achiel ariyo adek moko kaka Ngware, bende sani chiro wan go kama ber. Then Lambe wan go kale dierwa kama sani nitie ng'enywa ma bende tie ndara kaka kana jandara, nitie matiye pikipiki,
koro wang'ere gik mang'eny. Obambo ka wan gi ab mar bicheswa, wan gi paga, wan gi rari, wan go gal. Chiemo ma rech mawuok e nembego donjo Obambo ka. Obambo kae en aduodi tiende ni chiro. Koro ken chiro to ji mang'eny biro, wan gi karo inyalo us dhok ka, wan gi chiro miuse alot, omena gi rech, gik machalo kamago eko. Koro kelo ji ma ji rado ka mang'eny. Koro mano emomiyo nyinge landore kata umbe landore. To bende nitie dongruoge ma Obambo osenyuolo ne jodak kod johala malworani nyaka ne ochakre. Ndalo machon cha kane ibiro Obambo kama niluongo ni aduodi cha, ne wan gi ute adek. Ute adek gi kine wantiere gi ot ma iluongo ne od Ondielo, to ne wantiere gi od Ago Lazaro, to ne wantiere gi ot mar Ayo. Kanyo ne wantiere gi ute adek magi ute mane wayude e Obambo kaendi, to gi samo wuoyo kode ni king'iyo alwora mar Obambo osemedre kendo population osedhi malo nikech dongruok odhi malo. Ewi mano bende ne wagone sirikal marwa maduong' kokadho through ngaf maner Mama Rosa kane nitie, nomiyowa chiro maduong' mane nitiere chiro. Chirono nowuok through ngaf, to nosebiro manosebedo yie kama koro omiyo wadongo mang'eny kendo kelo ohala obedo machiegni. Magi moro amora mwanya manyo sani Obambo kae ok inya koso, obed fruits, obed chiemo michamo madhi e ich kaka mag alot, rech, and whatever go. Wayudo gi chiro kaendi te gi sani. Ndalo man wadongo to nderni ne richo. Ne wan gi nderni, ndara ne mana mae to ma bene tini by that time tinde kolose oyarore. School ne wan go Obambo primary kachecha, secondary robiro, apani privates moko nitie masani bosebire gweng' ka mang'eny makonyo nyithindwa korka somo. Stima ne nitie to ahinya neno thung'a gi nyiero cha mane ng'eny e gweng'wa ka, lakini sani kwaneno stima nitie, then solar system bendo biro sani. Apani kiwuotho e gweng' ka kata sani mier matin sana masani pod onge stima. To wan gachiel chien kocha cha iluonge no Ber Kamoth, kore ne mosebedo koserve area ni kabisa. Nyaka sani en mentie ma wakwa kaponi serikal nyalo kete maino mondo mi ogere, oting'e, okale okang' mentie, okete manyasani, to nyalo konyowa kabisa e gweng'wa ka. Wan go sutende, wan gi pi, wan gi chiro ne kae. Kata obedo ni Obambo ni kod dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod nitie ma kokele alworani to Obambo nyalo dongore machal kod gwenge mamoko. Nikech Obambo nitie dho ndara, wan wanyalo gombo sirikal ni mondo olosnwa nderni moko madonje e chiro mondo mi okonywe. Wan gi kembe piny kae makawo kitewa gi rego kokoto, koro giketnwa maino e kembego, omed ndikonwa ojendewa gi mondo kijendewa gi kik bed idle sa, tibodo ka tije kijendewa gi yudo tije kabisa. Wakwayo street light e iye ka kabisa. At least wan gi taa achiel e chiro kata ok onya chopo nyaka mwalo dho skul kocha. Nderni madhi e tie nembe wa kowuok Obambo ok beyo. Wakwayo mondo government olosnwa. Obambo kata e gweng'wa Saul waonge gi tap water. Pi maringo waonge go e gweng'wa ka. Wan mana gi pige mabor gi moko ma private. Koro kwa government nokonywa yude pi. Street lights ye mwadwaro ni mondo sirikal omed kelonwa mondo at least obed kwa nyalo neno kata ng'ama ni kuma bor. Awacho no Obambo, chiro duong', sikiro tirach, ikwalo dukniwa, polise Obambo, onge kamodaki, gidake landi mar ng'ato, gichulo gin giwegi. Gimoro timore ka, ok inyal nenogi. Mana kamano nyakwara mogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar gwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' joy mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.